Koromogi winjo kaka weche magwalo witado molos koda raum ma idendo ni asbestos go okelo weche ma ikoni nitiere dwaro mar omenda e kawilgi. Wasudo nyime kendo wawere gi mago wadhi e gwenge makadhodh nam chumbi kama wayudo ne riwruog jodong luo e gwenge makadhodh nam chumbi koro jiwo rowere mondo oikre mar kawo telo kowuok e lwet jodongo kendo tayo nagi kaka owinjore. Magi giwacho e kaunti ma Kilifi nyasi mar sidho Okoth Adera kaka jakom manyien ma oyier mondo telne onagi duto manitiere kaunti ma Kilifi. Joja oko nigi ler kowuok e gwenge makadhodh nam chumbi. El nyasi mane obagi Malindi e kaunti ma Kilifi mar sidho ayanga Okoth Adera kaka jakom manyien mabiro telone onagi duto e kaunti ma Kilifi. Jakom jodong luo kadhodh nam chumbi James Obara Kings mane otelone nyasino ne ojiwo jende mondo mi jowuoth kanyakla gi jodongo mar somo pachgi korka weche mag telo. Abiro mondo arwak jakom mar Kilifi mondo chak tich. Kendo akwayo ni jo Kilifi modak ka ma joluo owuoth kode kanyakla achiel. Mane kwanyalo yudo gik moko kaka oganda modak Kilifi County. Ka wawinjore kendo waluwore kata gi josiasa mondo wawuoth kanyakla achiel. To gi kijende masani wadwa wene gi piny. Piny osechopo kama koro kijende joma tindo ema koro tenwa. To mana gibo telonwa ka giluwo bang'wa wanyiso gi kako nego giwuothi. Mor gi gimo timore kawuono warwako ker mar Kilifi County. Akwayo ni wamed bedo gachiel, wager luo, wabed kaka familia achiel. Jakom manyien no ne okoni maino gidwa keto mar kelo nagi duto kanyakla korka weche mag ohala, siasa kaachiel kod dongruoge mamoko. Na sisi tunataka tuongee na sauti moja kisiasa, social economy, development yoyote tunataka tuwe kitu kimoja ili tudai haki zetu, ili watu wanapopewa maendeleo basari, watu wanapopewa mambo kama tenda, interest yetu, political interest yetu hapa lazima iangaliwe. Lazima sisi kama jamii pia tujihisi ya kwamba tu wakazi wa Kilifi tunaheshimika, tunatambulikana kama jinsi wanapotutambua wakati tunapiga kura. Tuheshimu hao pia. Iwe ni wanasiasa, iwe ni viongozi wa kijiji, wajue sisi pia kuna chemchemi ya uongozi wetu ambaye iko. Hatutaweza kufanya maamuzi ikiwa hatutakuwa na leaders wetu ambaye tumewaweka kwa mamlaka leo. Tutakuwa na utaratibu ya kipekee ambapo itatuonyesha barabara wakati ya njaa, wakati ya kushiba. Mageti Morese chagi matende jodong luo kadhodh nam chumbi koni giwuok koko Mario Uganda duto mantiere kadhodh nam chumbi kanyakla. Leadership is a symbol of unity. Na hii ni muhimu kwetu sisi kama jamii ya Wajaluo na watu wote kuwa na kiongozi, kwa sababu itaweza kuleta umoja wa jamii. Na panapopatikana umoja wa jamii ndio jamii inaweza kukaa na kutatua matatizo yao. Panapopatikana kiongozi katika jamii ndio jamii inakuwa na discipline, inakuwa na nidhamu. Without leadership there is no discipline. George Aoko, Ramogi TV. Ramogi kaka joluo ma Mombasa kata gwenge ma Kilifi omoke gwenge makadhodh nam chumbi gikone gimbe nyaka dewange kaka oganda kendo